wachno biro chope. Kawadhi nyime counties duto makaluo gine moko kuom counties mapok ochulo lakteche osara mar dwe mar ariyo ka geno bende onge mar yudo chudo mar dwe mar adek. Counties mamoko kaka Nyeri osegolo report ni osara mar dwe mar adek bende nyalo deko. Kaluwore ni pok counties oyudo omenda kowuok e piny owacho mamalo. Riwruok mar lakteche ka otenegi kod jagoro margi David Jatela okwayo piny owacho mamalo mondo olos tudruok makare kod ten counties duto kaka gibiro chulo lakteche. Poni gidwa ni lakteche oti kaka dwarore. Kata chudo mar ji osebedo ka deko e counties dwe ka dwe. To matimore nikech treasury gol pesa e samo e wang' sa mondo chul ji mshahara. E sani wan e dwe mar adek to ji pok ochul mshahara mar dwe mar ariyo. Ma ji ok en ariyo giboyudo karang'o. Jok matiyo e national government te oseyudo mshahara. To koro watemo wacho ni treasury onego bed gi yo maler ma bo ensure ni gichulo ji mshahara e sama dwarore. Nenore ni wach mar keto healthcare obede counties maonge plan ma ichulo go ji ema kelo shida. Ni mar jopuonje chulo e wang' sa, joma tiyo Judicial Service Commission chulo e wang' sa, polisi chulo e wang' sa, lakini jo thieth mane counties te chuna nyaka delay bedi. Kantiere wijruok maonge kind county government gi national government ema kelo shida mar delay ni. Onego bed ni treasury obedo gi yo maber ma ensure ni pesa odhi ne joma tiyo.